Kik nacho. igomb ni nyawadu mondo odhi maber. Usitamanie mwenzako Biro mabaya. rwaki e richo. Utakuingiza kwa dhambi. Haleluya! Igombo ni mondo ibed kaka nyawadu obet. Tamani ukuwe jinsi mwenzako. Ibiro alivyo. donjo e richo nikech ionge gi Utaingia kwa pesa. Dhambi kwa sababu hauna Ionge hela. kaachiel koda tich. Hauna kazi. Sana sana wan jower. Sana sana sisi Igombo mar waimbaji. mondo igol wer. Unaweza tamani kutoa Ionge kanda. kaachiel koda pesa. Hauna hela. Haleluya! Haleluya. Idhi tikwayo. Utaenda ukaombe. Yaye kikwayo mokwongo ibiro Utaomba miyi. ya kwanza Mar ariyo ukapewa. nyaka ibi chul. Ya pili utalipa. Nyaminwa okado wadwa ma in i gari ka. Yangu dada yangu uliye Maka kwa maka gari. giri moro matin Shika mitimo. ulicho nacho. Obedo ohandi moro matin Iwe ni mitimo. biashara yako Maka unafanya. maka. Ushike tu. Tima tima. Fanya tu. Haleluya! Haleluya. Nikech gombo rwakowa e Kwa richo. sababu tamaa inatuingiza kwa dhambi. Ji adi moyie ni gombo rwakowa e Wangapi richo? wanakubali tamaa inatuingiza kwa dhambi? Haleluya. Haleluya. Ji duto oyie ni gombo rwakowa e Watu richo. wote wamekubali tamaa Kawuono inatuingiza kata ni kwa bas dhambi. ka wakofeni Leo dala. tukiwa kwa gari tunaangalia Adwaro ni kwa mak nyumbani. wach achiel e wiyi. Nataka ushike Ni neno kawuono moja. wach mar gombo. Leo neno la tamaa. Aweyo. Nimeacha. Haleluya. Haleluya. Kata kigolo wer. Hata kama unatoa Kuna kanda. kuna pesa ni matin. Weka tu pesa zako. Kotami kata kata group Kama WhatsApp. imekushinda uweke Ng'ama group. chunye Nyasaye odonjo Mwenye moyo momulo. wake Mungu ataingia. Obiro golo ni matin Atakupa kile kidogo Kigolo anacho. go wer. Utatoa nayo Kik mondo wimbo. idonj e richo. Usiwe ingie kwa Nikech dhambi. tamaa. Kwa sababu ya Kik tamaa. mondo idonj e richo. Ingie kwa dhambi. Nikech gombo. Kwa sababu ya tamaa. Haleluya. Haleluya. Muma dhi mbele kawacho niya. Andiko Matindo lasema 23. Aya yake Ni nyaka 23. ulos chunyu gi parou. lazima muandae mioyo yenu na Odok mawazo yenu manyien. yawe mapya. Haleluya. Haleluya. Donge walose. Si Ni tumeitengeneza. nyaka walos chunywa gi Lazima parowa mondo tuandae odok moyo yetu manyien. na mawazo yetu yawe mapya. Haleluya. Haleluya. To bende nyaka urwakru gi dhano manyien. Lazima tukavishwe na ule utu Ma mpya olos e kido machal gi mar ambaye Nyasaye. umeundwa kwa utu wa Nikech Mungu. sama Ruoth Nyasaye Kwa sababu nochweyowa, wakati Mungu alituumba nochweyowa e kido mar alituumba dhano. kwa utu wa binadamu. Haleluya. Haleluya. To penje jabathini to be ihero jirani? Uliza jirani yako, wampende jirani yako. Haleluya. Haleluya. Wan jo-Kristo onego wanon dhood chunywa. Sisi Wakristo tunapaswa kuchunguza mioyo yetu. Wawer. Tunaimba, Watiyo ni Nyasaye. Tunatumikia Mungu. Lakini gik modak e dhood Lakini chunywa yeye ameishi mioyoni mwetu. opogore kaka wachalo. Tofauti na jinsi Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nyaka walos dhood chunywa. lazima tuandae mioyo yetu. Nyaka wanon dhood chunywa. Lazima tujichunguze Ok en mioyo. waonre ni wawer. Tunajidanganya tunaimba. Yaye sama owari. Wakati umeokoka. Kata obed tich kama itie. Hata kama ni kazi penye Kata unafanya. obed kama idakie. Hata penye unaishi. Yaye onyisre nowari. Acha idhihirishe umeokoka. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Be iloko chuny jawadu moro kineno kamoro. Je, unaweza kubadilisha moyo wa mwenzako Kata ukiwa na sama mahali? iromo gi nyaminu moro. Ukikutana na dada yako fulani. Nitiere osiepna moro manaromogo last week. Kuna rafiki wangu nilikutana naye wiki Onyisa ni iliyopita. Susan kamochopeni. Akaniambia Susan penye Awinjo imefika. mar mondo awe warruok. Na hisi niache uokovu. Kamochopeni. Penye imefika. Awinjo kakali matek. Na hisi napitia Nikech magumu. kata kadhi apimo ni Hata ng'ato. nikienda niambie mtu. Odhi olando nyinga Ataenda kamoro. kutangaza kila mahali. Anyise nadwa ni bed motegno. Nikamwambia nataka uwe jasiri. Adwa nanyiso nyaminwa kata Nataka owadwa. nikwambie ndugu yangu ama Ni dada shida yangu. machandi. Kuna Shida moro amora shida machandi. yoyote ambayo inakutatiza. Kik iel ni ng'ato ang'ata. Usifungulie yoyote. Haleluya. Shida moro amora machandi. Kik inyis osiepni moro amora. Osiep yako yoyote. Osiep maber en Yesu. Rafiki mwema ni Yesu. Osiep maber en Yesu. En e jal ma kiwinjo katek. Inyalo rongo kona kamoro. Unaangalia kona mahali. Inyalo dhi kata e odi bedroom. Kama uko Igo kwa chumba chongi cha kulala, piny. unagotifa. Ifwenyo Nyasaye. Unauliza Mungu. Ni ruoth kamochopeni. Mfalme penye imefika. Tawinjo ka koro tek. Ninahisi nimechoka. Ruoth atim nang'o? Nifanye vipi? Siema siema ni Yesu. Ulengee Yesu. Matek machandino. Kigumu Kela kinakutatiza. kela ni Yesu. Elekee Yesu. Yesu ema duoko geno. Yesu ndiye ana jawabu. En e wuon answer. Yeye ndiye wa jawabu. En ema duoko Yeye geno. anarudisha tumaini. Haleluya. Haleluya. Ni matek machandi kel ni Yesu. Kile kigumu kinakusumbua letea Yesu. Kik idhi nyiso osiepni. Usiende ukaambia rafiki. Osiepni biro mor sama Rafiki ichando. atafurahia wakati unatatizika. Mipimo ni obiro nyisi Wakati ni unamwambia yawa. atakwambia Mos ahinya. pole sana, To nyieri gi chuny. lakini anakucheka moyoni. Haleluya. Haleluya. Adwa ni ng'ano osiep ma kawuono. Nataka ukuwe ujue En jal wakati miluongo wa ni leo. Yesu Kristo. Anaitwa Yesu Kristo. Inyalo bedo nochai Unaweza kawuono. kuwa umedharauliwa Inyalo mahali. bedo nochai. Unaweza kuwa umedharauliwa. Kama midhie. Wewe Onge umeenda. ng'ama dewi. Hakuna mwenye anakujali. Irangi ka yugi. Wewe Inyalo unataka bedo taka. nochai. Wewe Kamoro unataka. moro midhie. Wote unaenda. Iwinjo ka ng'ama dewi onge. Hakuna wakujali Haleluya. wewe. Inyalo chandori seche moko. Unaweza tatizika mahali. Ipenjri ni Nyasaye. Jiulize, eh Mungu. Chandruogni an mobirona. Tatizo langu ni mimi Adwa nimekutia. nanyisi kawuono. Nataka nikuambie leo. Ni wan gi jal miluongo ni Yesu Kuna Kristo. yule tunaita Yesu En e Kristo. jal ma kochomo. Yeye ndiye tukimlenga. Wasiemone mapek Na maturowa. tukamwonyesha yale magumu Nyako los yanatutatiza. ngimawa. Lazima tutengeneze maisha yetu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo Wa Kristo nyaka walos dhood chuny. Lazima tutengeneze mioyo yetu. Waimbaji Joel, nyaka walokre. Lazima tubadilike. Haleluya. Amen. Nyaka walosuru dhood chuny. Lazima tutengeneze mioyo Her yetu. gima nyawadu timo. Penda kile mwenzako anafanya. E kibe Nyasaye gwedhi. Kwa sababu Mungu anakubariki. Ok ang' iwuonda ni hero ok ihero mar nyawadu. Hautanidanganya hujapenda mwenzako. Gwedhi. Mungu hatakubariki. Nyawadu kotimo launching. Wengine wakipanda uzinduzi, Support kata gi 1 bob. umpe hata shilingi 1, Kata gi 50 bob. hata 50. Kik iwach ni 50 ema okelona. Usiseme 50. Nikech mano ema Nyasaye nomiyi. Kwa sababu hiyo ndio Omiyo Mungu alinipa. wabeduru gi hera. Tuwe na upendo. Haleluya. Amen. Wabeduru gi mor e chunywa. Tuwe na furaha moyoni. Wabeduru gi hera. Tuwe na Hera furaha. ma Yesu notho e Ile msalaba. upendo ambayo Yesu To alikufa notho nikech msalabani. richowa. Alikufa kwa sababu ya dhambi Ruoth zetu. nowe richowa. Mfalme aliacha dhambi zetu. Nowenwa richowa. Alituachia dhambi zetu. Haleluya. Haleluya. In to in ng'ama ok idwa wenu nyawadgi. Wewe ni nani usiachie mwenzako dhambi? Haleluya. Haleluya. Ibet e gari gi jirani to kata pok upenjre kata ni iluongi ni ng'a. Umeketi na jirani Nikech yako. nukosana nikech ularo samoro dichuo. Kwa sababu huenda mnaachia Haleluya. Bwana. Haleluya. Praise God. Ostabati. Lakini Bwana asifiwe. Haleluya. Kik warendre e nyim Nyasaye. Tusijidanganye Nikech mbele za inyisowa Mungu. ni piny kaka imako ni nyawadu. Kwa sababu tunaambiwa To kwa kata ulimwengu polo be ibo makni. Mbinguni utashikiwa. Haleluya. Haleluya. Iwe ni nyawadu e piny. Ukimwachia kwa Polo be ulimwenguni, ibiro weni. mbinguni Inyisowa ni kaka utasamehewa. timra.